Penj laktar kokalo Ramogi TV en chenro makende mwago gambaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kamora mora ma intiere akwa ini kawe thuolo matin ibedi e piny ichike iti to kawuono en ote mane kata puonj mane ma wantiere godo. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Akaw thuolo ni bede marwa ko daktari marwa obonyisowa ni nyinge ng'a en nyar kanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar daktari. Erokamano Ruth kendo amoso nyikwa Ramogi duto. Kendo arwako e budho makawuono e twak makawuono. Gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyara Lego, kamoro ni Kaugagi, Siaya, to an min Kindu Bay, Kanyepir. To athietho e siptal maduong' Kenyatta National Hospital, kendo alony e thiedho tuoche mopogore opogore, to moloyo ahinya to tuoche mikele del gi midhusi. Ma achiel kuom gi adwani mondo wawuoye kawuono en tuo manyien mang'eyo ni jomoko ng'eny ji pok ong'eye, to onego bed ni wang'eye mondo wabed gi ritruok makende. Tuoche manyien, seche wacho ni tuo manyien samoro sebedo ga ka entiere to ganda wa mapok ong'eyo ni entiere, samoro oonge ga koko sieko kaka nyalo paro diere mag COVID-19 kod tuoche machal kod mago. Ne gin gigo mane pok wabedo godo manyien en mane Dr. Judy? Koro manyien ni iluonge ni monkeypox. To monkeypox ni gimomiyo adwani mondo ganda obed mbele kaluwore gi ng'eyo matut. Koro aparo ni ji mang'eny osewinjo ka e Kenya wa kae nyocha nitie luoro moro ni nitie tuo moro miluongo ni monkeypox. Gimomiyo iluonge ni monkeypox en ni chon mokalo noyud tuo ni kane ochamo ong'eche manitiyogo e laboratories, nikech ing'eyo ni yatha mitiyogo obed vaccine obed gimoro amora nyaka mokwongo gibedo ga tested kuom le mopogore opogore, to ng'enygi gitiyogo ng'eche, moko gitiyo kod oyieyo kamano. Koro noyude mokwongo ka entie kuom ong'er, koro nomiye nying mar monkeypox. Mano ne ndalo machon ahinya. Koro kakelo nyikwa Ramogi machiegni en ni higni machon ema noyude 1958 ema noyude tuoni. Koro to noyude kuom ong'echego. Koro kane obudho to kachopo 1970 ema noyude kes mokwongo mar monkeypox komako dhano. Koro ne en buok maduong' but noyud ni kara tuoni onyalo wuok kuom legi to dhi kuom dhano. Koro kes mokwongo noyud e piny mar Zaire matindi luongo Democratic Republic of Congo, ema noyudie tuoni mokwongo, nyathi ma jahigni 9 ema noyud ka nigi tuoni. Koro bang'e no to kane itimo nonro, nikech sasa ma WHO oseyudo ka nitie tuo to gitimo nonro mang'eny. Koro mane tuo mokwongo manoyud ae to kobudho to kendo yud ka tuoni nitie e pinje mege West Africa, Liberia, Cote d'Ivoire, to kod pinje mamoko mantie West Africa. Koro ema noyud ka tuoni koro nitie, kendo noyud ka en tuo manyalo kere e seche matin. Koro bang'e no to nikech ji kowuok e piny machielo ka gidhi e piny machielo, to tuo nyalo bedo ka landore. Koro ae kod jok moko ma bende ing'en kaka koro waneno tuo kawuono tikia neno ang'o. Koro nyalo yudo ka omako jomoko. Koro e Kenya kae gimomiyo nyaka wawuoye tuoni, e Kenya kae ncha nitie buok ni ochopo e Kenya kae. Gima notimre ne ni e Taita Taveta County kuchocho ne nitie border kuno. Koro ne nitie achiel kuom jok mane safiri to nowuok e piny mar Uganda to nodhi Rwanda. Koro kane okalo e border mar Kenya tema noyud ni tuoni ng'at mane travel ni ne nigi tuoni. Koro kane oseyud ni tuoni nitie to e piny mangima koyud kata ng'at achiel gi tuoni e piny mangima iwacho ni mano en outbreak. En tuo manyalo landore kendo nyalo mako ji mang'eny. Koro miyo kata iyudo mana ng'at achiel to ikete kar kende, obedo isolated mondo tuo kik landre. Koro nobedo isolated to en tuo ma kapo ni dendi ber to onyalo
onyalo lal kende. Koro kane obedo isolated kanyo, kane signs go oserumo to weye to odhi koro Rwanda. Koro idwaro ni piny ka piny obed motang' ahinya, nikech ikian sama no travel ni ji adi kata mane oromo godo kata mane o interact go motimang'o moyudo tuoni. Koro emomiyo ni ikete kar kende ka mondo ka symptoms go oserumo to koro eko weyo dhi. Koro gima ber ne Kenya kae to pod ok wayudo kes moro amora. Ndalo moko 2 mokalo ne nitie jomoko 2 maniparo ni nigi tuoni mokelgi karwa Kenyatta, but noyud ni gionge kod tuono. Ne gina gi signs kaka mwanene picha gi, but matin achiel, but kano pim gi to noyud ka gionge gi tuoni. Koro en gima nokelo buok, but sani koro sirikal, Ministry of Health ni motegna ahinya kendo temo ng'iyo ni tuoni kik donj e Kenya kae. Kamano. Thothne wabedo ga kod pox, chicken pox, small pox kod weche makamago. Koro sani koro en monkey pox mabende aka kipimo no kendo wanene picha mabende safar mokongo kata kidieny mokongo no yude kuom ong'eche. Adwani mondo mi koro wa ng'ade matindo pox gi. Ginang'o guonyo mar monkey pox, guonyo mar chicken pox kod weche makamago. Mulna kanyo matin kae to uchako ng'iyo picha ni kendo mondo mi wang'i ane ni Dr. Judy. Koro pox kaki wacho no gin jo familia achiel. Koro chicken pox, small pox, monkey pox gin familia achiel. Kendo ka ng'ato tuo inyalo wen to kosedo bed nen chicken pox. But ibro neno ka ranyisi dwa pogore matin kod kaka ng'ato winjore dwa pogore matin. Koro gin joka ng'ato mibro yudo ni kata mana chanjo mimiyo ng'ato mondo kik oyud small pox kata chicken pox. Komi ng'at man gi tuoni to nyalo konye. To koro en gima wendo e pinywa kae, but kaka nyocha osedonjo moyud kes achiel no, koro migawo mar thieth nyaka bed motang' ahinya kendo gintie borders go ka ging'iyo jok madonjo gi jok mawuok mondo tuoni kik donj e pinywa kae. Kamano. Kes ne en achiel to mana kaka iwacho ni en gimoro manyalo landore mapiyo mokalo. To mondo mi obed contained nyaka kuong ng'ini kapono ni ng'ato achiel omako tiyudo kaka iketo ng'ani thenge ma yud kaka ithiedhe mochang chuth korka inyalo weyo dhi. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoni Dr. Judy. Joma nigi thuolo mamalo, ma en tuo mikele del gi virus. Monkeypox en virus. To waduto wang'eyo virus. Wasebedo kwa wuoyo virus mopogre. Wasebedo kwa wuoyo hepatitis B virus, wasebedo kwa wuoyo HIV virus. Koro ng'ata ma virus, coronavirus. Koro gina viruses. To viruses gi wang'iyo gi matut nikech mokwongo thiedho gi tek. To mar ariyo bende ka roteke mege dendi odok piny to ginyalo nyori kabisa. Koro wang'iyo gi e yo matut mondo kaponi roteke mege dendi oduogo piny tinyalo yudo tuoni e yo mayot. Mar ariyo, ka in ng'at mamulo le kaka ma wasewacho go, nikech onyalo mako ong'er, onyalo mako squirrel aken luonge nang'o gi dholuo, aken ene aidha gi thurwa kucho. Onyalo mako oyeini. To ber nene e Kenya kae gik mitimogo research ng'eny gi gin oyeini go to kod apuoche matindo itimogo research. Koro ka in ng'at mamulo legi to samoro le mimulo no nigi oyudo tuono, samoro tuono nyalo biro iri. Ae bendo yudore ni ka in mama mapek tiyudo tuoni bende nyalo miye nyathi miting'e iyi. Ama kaka koro wayudo tuono kuom ng'at achiel, joge duto modak go e ot kanyo nyalo yudo tuoni. Nikech iyudo ka pon ofuolo to ng'ato gamo yamogo to ginyalo timang'o, onyalo yudo tuoni. Ng'enyne kaka waneno pien madencha. Pien ochako kuot ka gima tin, obedo ka chal ka gima macho wang'i, to tore, to kanyo koro kendo iyudo ka yudo infection. Koro iyudo ka bende gik ma otore go, ka gik ma ng'ich go, kaponi ni ogudo ng'ama chielo to be kendo ng'ato nyalo yudo tuono. To gima ber ni corona nopuonjowa, koro tinde ji otang' kabisa nikech ikia ni dhi yudo tuo mane koluwore kod mulo ng'ato kata moso ng'ato
kata kama ji fuole afuola oyaye kamano. Manyiso ni en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata nikech kapono ni ng'ato fuolo en wang'eyo kaka kute mag viruses landore ka ng'ato fuolo samoro gigotore kaka ni wacho cha ng'ato mako matatu in bende dhi mako chumb matatu no samoro ne chiro umosoru kod weche makamago tende ni en tuo ma ji duto te nyalo yudo. Ok ang'eyo kapono ni omako nyathi ma pod yom hinyruok monyalo kelo kuom nyathi moro wabro mulo kanyo nikech wacho ni nyalo wuok kuom ng'ama miyo modhi ir nyathi ma pok onyuol. Wabong'e ne monkeypox kod nyithindo ma pontiere ich kata nyithindo ma pod yom kod chandruoge ma gikelo. Isenyisowa kaka onyalo landore ma en contact tende ni muso ng'ato kata le ma samoro nyalo bedo kod kutegi kata mulo surface kata kamoro ma ng'ato no mulo mantiere kod kutegi. Yore mage kendo ma monkeypox nyalo landore godo. Ng'enyne gin mago en mana contact to gi kaji odhigore kamoro mang'eny mana kaka nineno corona en cha e kaka monkeypox be nyalo landore. Koro gima rach gi monkeypox ni kaponi en e dendi to gik mokuoto go bang' ndalo machuok to gitimango to gibarore. Koro ka gibarore koro pigno ka ng'ama chielo omako ama kata lewni go koluok maler ing'eyo kata nyithindo manindo kamoro achiel to ng'ato nigo to ng'ato ongego koro onyalo landore mapiyo kabisa. Koro yudo ka jok modak e family achiel ginyalo yudo tuono e yo mayot. Aeto kaka wasewacho ka immunity mari ni piny. Wang'eyo ga ni dendwa nigi roteke magore gi tuo moro modonjo e del. Koro sasa ma roteke mege dendi odok piny to bende nyalo gamo tuono e yo mayot. To ka ok kamano tibiro yudo ka igame to dendi gore kode to olal. Bang' wiga 2 inyalo bedo ni game nikech mondo iyude aeto ichak neno ranyisi tieko gimoro kochakre ndalo 5 nyaka ndalo 21. Koro kisechako neno ranyisi tibiro neno ka dendi gore kode ma bang' wiga 2 wiga 4 to en gima kelo kendo selal makata kopimi to ok yudi godo kamano. Manyiso ni en gima inyalo pima. En gima inyalo pim. Ok ang'eyo Dr. Judy ni kaka wanene picha ni moro ginyalo keto ne oganda wa picha ni mondo mi one maber kaka inyalo neno nyakwara Mugi Ajwang'. Magi gin ranyisi ma kineno to moro nyalo nyisi ni mano en monkeypox. Gima mako gani owuok mang'eny mokalo kendo rwambore madongo mokalo tiwacho no kuodo pige gi bende barore. Ok ang'eyo ka pige gi barore to odhilo koso dhi bedo nang'o. Koro samo barore emomiyo koro waluongo ni complication mane complication. Koro ok wadwa kata ni nyikwara Mugi ochop kae kata mokwongo. Koro waritre uru emomiyo waringo piyo Ramogi mondo wakelnu gini mapiyo mondo kik onyori. Koro kapo nikech kobarore to pien owuok kanyo pim kama chwangi ayo kuodo pi ai kanyo barore. Koro kanyo yawre. Koro ka kanyo yawre to gimoro amora nyalo donje. Kanyo emineno ka koro infection chakore. To mage ma koro infection go ma koro biro biro to nego ng'ato. To kapo ni roteke mege dendi beyo tibiro yudo ka dendi gore kode to dhi adhiya. Mondo chop kae en ni either roteke mege dendi oduogo piny kata iweyo dhi ahinya. Ing'eyo ok iritori e yo makare kata gi jok midokgo. To nikech olandore mapiyo emomiyo sirikal kano wach kiyuda kes achiel to nyaka ibed motang' nikech onyalo landore mang'eny. Koro any case kendo idwaro ni nyikwara Mugi kineno ng'ato man kod symptoms ainagi to nyis jo public health mawuotho mondo mi ng'ano ng'iye kata bed okete kar kende nyako changi. Kamano. Wadwa make mana kanyo matin mokalo awinjo ka Dr. Judy oketo maino e weche mag rateke mag del ka rateke ni mag del beyo to nyalo donjo kuomi to dendi biro gore kode piyo. Ang'o gini manyalo miyo rateke mag del mar ng'ato bedo mayom to ere kaka inyalo keto rateke ni mag del bedo motegno ponono ni neno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo. Mago gi moko mathoth bire kidienjwa mar 2 kik idhi mabor nyakwara Mugi Ajwang' kik isudi nikech wadwa ni wasud nyime mondo wamed puonjore. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk
Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sige yung cheptangung na mingin nasi magiger. Mama chini nye, mama charusin. Ako mama chaga ingwangin ne. Kaiger, ay mo nagago kasi wearing ngungkoy. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Ramogi. Regulation occurred through Gimilong in public policy. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen sadek otieno. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yoyo ne wang'iyo kata rateke mag del. Seche ma Dr. Judy wacho ni rateke mag del motegno, owacho nang'o? To ere kaka inyalo ng'eyo ni rateke ni mag del ok beyo? To kapo nono ber, inyalo medo tege nang'o daktari? Koro dendwa kaka Nyasaye ochweyo en ni ochweyo maka gimoro moko nego bedni e dendi kanyo donjo to dendi o recognize piyo kendo gore kode mondo wuogi. Emi neno kata ka kudho chuoi to nitie kaka dendi react ming'e kama kudho no nitiere migol oko. Koro roteke mag del emagore go kendo emanyiso ji kama nitie shida. Kata kaponi gimoro hinyo lweti to ibro yudo kata ka awang' mach okuodi nikech dendi gore kod tuono. Kendo kineno kin ga wang' mach to king'iyo to iyudo ka nitie kamoro ma moyiech e pien dendi. Koro roteke mege del ni e dendwa kae ma Nyasaye ochweyowa godo. To ginyalo dok chien nikech gibe gina cells moko. Ting'e nitie tuoche moko odonje dendi to gore gi cells go. Kaka tuoche mikele e del gi viruses
machiel kuom gi mowuoye kawuono monkeypox virus. Jose winjo about HIV virus. Koro yudo ka viruses gi gin ng'eny gi gigore ga mana gi roteke megi del. Nikech ibiro yudo ka virus kodonje dendi to ogore groteke megi kendo giduogo piny. Koro ka giseduogo piny to tuo nyalo donje. Koro yudo ka joka bacteria koro donje dendi, joka fungi koro donje dendi nikech giyudo ka roteko megi dendi oduogo piny. Ama kin gi tuo mobudho dendi aming'a, waluongo chronic diseases, kata kin kod cancer, kech cancer be gore kod roteke megi del. Ka in gi tuoche moko kaka diabetes, iyudo ka gin bende gigore groteke megi del. Koro sasa min gi tuo more dendi, mosenyisi ni in gi tuo more dendi, to ka okang' makende mar rito dendi maber. To del be nyaka wakonye, nikech sama ogore, soldiers go giduogo piny. Dendi loso gi to giduogo piny. Koro nyaka imi dendi support. Nyakisir dendi. Nyakisir dendi. Iwacho ni los dendi, tiketh nyingi. Koro nyaki chiem maber, ichamo balanced diet. Gik moko nwaketo ni waru gi mchele, wae. Wachamo balanced diet, tichamo lemo, tichamo alode, gimora mora, nikech nentie minwa moro mane wacho ni ken gir kado to en gir kado. Onge keto alot. Koro talot go gine gik ma gero del, gin gik mabeyo. Koro sami chamo ti balance olemo, tichamo alode, tichamo gi tibro yudo ka imiyo dendi support, makata ka gimoro donjo, to yudo ka dendi oikore, to dendi gore kode mok ibi kata winjo. Koro gik moko ka virus iko donje dendi, tiwinjo ka seche moko in gi liet moro, seche moko dendi ojony, to mano en dendi gore. Koro in gimi nyalo timo, miye support. Imiye support gi chiemo, timiye support gi yweyo makare, to gi pi makare. Mondo mi ogore kod tuono mondo dhi. Koro emomiyo yudo ka kionge groteke go tibro yudo ka tuo nyori e yo mayot. Kamano. Gima Dr. Judy wacho kanyo no en gima ber mokalo. Iwacho kacha ni inowuona nyaki konyi dendi saidia mwili. Ere kaki konyo dendi ichamo chiemo makare balanced diet, alode, kachiel kod olembe nyaka chama. Kendi chamo gecha mama ber. Gimoro ni gir kado nyathi otengo chama lot mago weche mae kabisa. Bro kelo nwa chandroge mang'eny mamoro kaka wanyalo gengo biro chandowa e ndalo manyime mabiro ka. Ka otenore kod kaka ni wachako chendo ni kachiel kod pichni ma waneno, ranyisi mokwongo mwabro neno en kadel pudno kata del kuot. Kopogore kod man ranyisi mane makineno tinyalo wacho ni tiere kod monkeypox. Koro ka wasewacho ni tuo ni ikele del, monkeypox en virus. Koro virus sasa modonje dendi, to gore groteke megi dendi. Koro ibro yudo ka dendi bende respond. Koro ibro yudo ka ng'ato nigi liet. Liet ng'ato nyalo bedo gi liet mowinjo ka gimo wang'. Dende chwakore kabisa. Dende chwakore. Ma kodhi opim liet no tiyudo ka en 38 kadhi malo. Aibro yudo ng'ani iol. Aparo ni waduto wasebedo gi samoro miyudo ka dendi ool. Jatuo kobiro to nyisi ni aol denda tell it. So dendi tell it en nitie gimoro matimang'o. Ka ok ni tiyo mang'eny ahinya timango en bende ool. Koro giminyalo miye en mana support to gi rest. Ibro yudo ka nikech dendi gore to gi fuonde bende gore, nikech ibro yudo ka yuothi okuot, ama yudo ka kuonde mokuot orung ka okuot e dendi. Mano en sign ni dendi gore kod tuono. Koro ibro yudo ka yuothi okuot ama bamni okuot, ama ibro yudo ka in kod rem e toki, in kod lietno. Aeto gima kendo inyalo neno kaka omedore tema koro ineno ka rashes go chakore. Kendo ng'enyne gichakore wang'i, gichakore face ni, aeto ibro yudo ka gisudo mbele kuonde mamoko. Pichni ma waneno ka en ng'ama koro tuono osenyore. But ka wachako chon kendo wawinjo signs gi chon, mwachako chon ti wanyalo geng'e. To mano timore gi tuo moro amora mikele del gi virus. Machiel kuom gen monkeypox. Pok oyudi Kenya ka, but ok ing'eyo kata inyalo bedo number 1 mwadhi yudo godo. Kamano.
Oking'eyo kata kini minyalo yudi kod monkeypox nowuok kuom ong'eche higni mathoth mokalo kata kamano e higni mag 70 ema ne oyude kuom dhano. Nyocha machiegni bende nodwa ne ranyisi machal kod magi kuom ng'ato, tiende niya en gima nitiere, en mana ni moro pok oyangore. Moro isemake, moro iseyude, to nikech ratekeni mag del beyo, koro samoro ratekeni mag del osegore kode. Tok ka iseneno ranyisi gi Dr. Judy, okang' moko monego bed ni timo en ang'o? Nikech samoro iwinjo del ka chwakore, itemo mondo mi madhi yedhe makweyo liet kata maduoko rem chien, kaka wang'eyo yedhe mag kweyo rem. Samoro iwinjo kacha ka iol kabisa wacho ni oyo weya nindi. Onego bed ni watimo home remedies mag yweyo, madho yedhe makweyo rem, koso onego bed ni wadhi e osiptal? Koro gima timore en ni gimomiyo wanyiso ji ranyisi gi en ni ka ineno ka ichich to gima ber en dhi osiptal. Nikech ng'eny tuoche gibiro yudo ka dendi gore go to gidhi piny, but kineno ka ichich kabisa, gima ber en ni dhi osiptal mondo be iwinje gima jo osiptal nyisi. To kineno kochopo kama koro picha ni nitieni, to mano ng'e ni yude. Kuot madongo dongo kamano. Kuot madongo dongo kamano. Nikech moko ka be nitie. To ranyisi moko ka be nitiere. Koro mae to dhi osiptal mondo konyi. To kendo gima dwa wacho ni tuoni pod onge yadhe mwanyalo wacho. Yedhe pod itimo, gin yedhe mitimo ne research. Ochala kaka COVID kanobiro, onge yadhe malongo minyalo wacho ni yath nitiere. Koro ng'enyne en ni wa support dendi. Koro ka in gi liet imi yath maliet. Kaponi iol ahinya tiketi mondo iywe. To meanwhile tiketi kama kar kendi mondo mi otimi nonro malongo mondo tuoni bende kik tim ang'o? Kik landre. Koro kidhi to jo hospital biro pokei kaka Kenyatta, wan gi kar infectious disease unit, ibiro bedo isolated, to ging'i to ikonyi. Koro sama ging'i no inyalo kaw pi mowuok e pien dendi no tidhi pime lab. Koro kodhi pime lab to gibiro yudo ka viruses go nitiere. To koro ging'eyo, wan kod jolony mose lony e weche mege viral diseases kendo e unit no mane tich magitiyo. Kamano. Mabendi science diagnosis kaka itimo ponono ni uneno ranyisi ni ng'ato biro e osiptal, thoth ni biro kaw pigno tidhi tere lab ting'iyo ni debede ni en kidieny mar monkeypox, kute mag viruses gi koso. Kopogore kod mano, ng'ia ng'ato neno ranyisi bende nyalo tiyo godo kaka yor diagnosis. Okoro kisechopo e osiptal to ging'iyo ranyisi, nitie gimiluongo ni history taking. Koro ing'iyo ka be nyoche dhi e Taita Taveta kucho mawati iromo gi tuoni. Kati iromo go ng'echegi. Kati iromo go ng'echegi. Iwacho ni jok ma mako le bungu ka, jodwar. Ponono ni yudo iromo go ng'er kata ogwari kata okai, ing'eyo mano oseyudo tuoni. Inyalo gamo tuoni. Ama kata kichamo ring'o mar aidha mane otimang'o mane obedo infected. But walemo ni kik onego bed ni kata lemo wadak kod osebedo oseyudo tuoni. Koro sami dhi osiptal to gibiro kawo mar ringre dendi no, gibiro pimo remo bende, ing'iyo nikech sasa ma yudo virus odonji dendi to nitie gima waluongo na antibodies ma dendi golo mondo mi ogore kode. Koro wang'iyo antibodies go bende. Daktari biro ng'i kuonde moko ibiro yudo ka in kod rung go mokuot go, to nyalo suspect, then koro otero sample e lab. Tidwaro ni kata jok ma handle jotuogi nyaka giritre yo makare, nikech achiel kuom jok man gi okang' mamalo ma yudo tuoni gin jok ma handle diseases. Kamano. Dr. Judy atimo go picha kaka ni wacho kacha ni kata kichamo ringa idha. Kama koro chopo mwachame ringa idha, okang'eyo ni kanyo wachopo kama chal nade. Ang'e nitiere pinje mamoko ma bende chamo ng'eche, kendi chamo gi kendi tedo gi mana maber. Okapar kwa sechopo kanyo kaka Uganda Luo, koso wasechopo kanyo to kang'eyo. Yena wakawiyo ka waduogo to wadhi bedo kod chenro makende ma in bende dhi penjo laktar, wadhi yawo line dewa mag sim, wadhi yawo line dewa mag SMS kachiel kod Facebook, X bende wadhi yawo, omiyo kik idhi mabor, kik isudi.
The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Atafanya kitu, usichoke ndugu yangu. Subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu. Ametenda mengi kwangu, hebu subiri na wewe. Ukitaka kupata sikiza tuni ya atafanya kitu ya Zabloni Singers, tafadhali bonyeza *860 *286#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Neno kagima mama onge band. Dawi. Mano kunyal beda dier kata matin. Karan, adwani iwinja. Ka ng'ato biro kae kawuono, bo okwinyi ninyisa. Inyise ni meher en min gi mar ariyo. Iwinjo? Kinyise kamano, en min gi mabathe. Adwaro ni mondo ininyisa wach lori cha mokwongo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Kwa hakika wameingia hata kwa maduka, wamekunywa soda, wameingia kwa mahoteli, wamekula chakula ya wengine, wamefunga biashara. Violence comes because maybe a team is not well prepared. Jauchielo yudo hinyruok e tulo manomuoche tuke mag sikunde sekondari e pap Magusi kama Kodero Bara ne tuge gi sikund sekondari ma Musingu. Every Kenyan, as per the law, has liberty demonstrate. Tendo bila olando ni giikore mar jiwo arita e kinde ng'anyo mar rawere chano bago tarik 8 dwe ni motisi ni 88. Hospital pod otamore tich. Ok wanyaya hospital, watero yath, panadol matin, to onge ng'a thiedho. Ogen nas achiel ok nyal tiyo hospital. Osiptende ma ok tin ne 30 mosegere e thuolo mar higni 10 e kaunti ma Migori pod okwamo kendo pok ochako konyo jopiny.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny ni penjo duto te ma inyalo bedo godo ajiwi mondo mi ipenji. Wantiere kod Dr. Judy e studio oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo weche mag monkeypox ma bende wago mbaka ne kawuono ni. Owacho kacha ni po nono ni odhi ahinya to gigo nyalo nikech gikuot gipongo pi ginyalo barore. Tadwa ni go e picha kaka picha mane waneno cha ka gigo duto te obarore tiende ni ka gima dendi duto te ni gadhola manyiso niya odhi keti kata odhi keto nyathi mantiere kod tuo ni kod thuolo mamalo mar gamo tuoche moko nikech infection dhi donjo e del ka ma en achiel kod kuom complications. Daktari kopogore kod complication mar infections complications nyalo chalo nade kendo? Awacho ni ka in gi tuo ni kapo ni miyo mapek inyalo miye nyathini to nyithindo matindo to kod joma dongo joma hikgi ng'eny gibende gin kod chance mamalo mar yudo tuoni. To gima rach kabisa en infection no. Makoro bacteria donje dendi to ka bacteria se donje dendi to dhi e remo to kose ai remo to nyalo dhi kamoro amora. Koro yudo ko dhi obwongo iyudo ka in gi infection mar obwongo. To ng'ama nigi infection mar obwongo ma en ng'ama nyalo wito ngimane e yo mayot ka ok othiedhe e sama kare. To kata ka in kod infection mar remo te miyudo ka ng'ato odhi e shock. Koro kodhi e shock to ng'ato ni ICU to ka budho matin to en ng'ama osetho. Koro miyo ka ber to wang'i yore ma wanyalo timo wanyalo geng'o go mondo tuo ni kik chop kuomwa to ageno ni sirikal marwa ma Kenya kaka noseyudo achiel kuom jotuo no giritore mang'eny kata osiptende be koro nego ritore nikech ikia ni to jatuo idhi yudo seche mage. Atiere kod penjo yiena mondo mi wakaw. Halo penj laktar? Halo? Ong'ere konego kele chamo. Aneno ka tinde bende pudore apuda kendo chalo gima tuo. Bang' nego ng'erne? Bang' nego ng'erne. Dr. Judy? Ok ang'en penjo ne en mane but gima anyalo wacho en ni ka guok to koro tuo nikech anyalo wacho wan wathiedho dhano lakini kale tuo to gima ber mogik en ni neno laktar mar le mondo ong'e nang'o machando guogno nikech wawacho ni tuo nyalo bedo nodonje pinywa kae but pod ok oyudi. Onge le moseyudi gi tuo ni, onge ng'at moseyudi gi tuo ni gie sani. Koro ok wanyal wacho ni wat nonego ng'er ma tuo moyudo tuo to aparo ni daktari mar le nyalo konye moloyo. Koro nyalo penjo daktari mar le mondo olere maber. Thothne Dr. Judy kotenre kod chandruoge mwasebedo godo ahinya mag viruses kaka COVID ni wacho kacha ni mondo mi ikony dendi kawuono bende wacho wachno mar chiemo makare balanced diet weche mag bedo hydrated weche mag neno laktar mondo ng'i kaka inyalo konyi dendi. Wacho no kacha bende ni thothne bang' ndalo moko kara tekni mag del ber to viruses gi lal e system. Koro kang'eyo ka wantiere kod yore mag thieth ne monkeypox kata ibro sira dendi kaka ne wasire cha to kapo nono ni sire isiro del nang'o? Koro gima timore en gimomiyo wan e studio kawuono en ni mondo wapuonjo gandawa mondo mi ging'e ni monkeypox nitiere. Pok to donjo e pinywa kae nikech ng'ama noyude go ne kalo kadhi. Koro kano osebedo isolated aito tuo duogo piny to oweye odhi kama nodhi. Koro Kenya wa kae pok oyud tuo. To kapo ni po odonjo tineno ranyisi mwawacho ka to negi dhi osiptal. To gie sani wanyalo mna timo gik momiyo wageng'o tuo kik donj kuomwa. To gik man watime COVID ka ema pod watim sani nikech kaka COVID donje dend ng'ato kaka monkeypox be donje dend ng'ato. To koro COVID to ne en kifuolo aito
ng'ich go dhi e lweti timako go kamoro to ng'ato biro mako kamano. To waneno ni mar monkeypox to gin gik mane dendi to ka gibarore to ng'ata mumuli kata ng'ata ma piene oriwre gi mari kata mana jaodi ka piene oriwre gi mare to inyalo yudo tuo. Omiyo koro gima ber en geng'o. Koro geng'o sama intie kama jodhi gore kinyalo to rwak mask mondo mi kik ifuol kata ng'ato fuol tigamo. Gik moko duto mwasewuoye mang'eny kaluwore kod viral infection. Maka kanyo dok mondo mi akawi simb Dan kaito wadhi nyime. Dan, halo, penj laktar. Hello, penj laktar niya. En kiwango maromo nade mar ateke mar del manyalo geng'o monkeypox ni? Koro kaduoko jawinjono en ni ng'enyne wan gi roteke mege delgo. Tiyudo ka sama ng'ato dende obuok matin e kaka to dhi osiptal. Aeto e Kenya ka ng'eny roteke mege del ipimo ga sama ng'ato odhi osiptal kata no tuo kata ng'ato suspect ne gi HIV to idhi pim ne roteke mege delgo. Jok mangima tiyudo ka ji wuotha ka tuo moro donje dende koro nitie kaka ing'iyo roteke del e yo mopogore opogore. Ka wadhi HIV clinic kucha nitie gima giluongo ni CD4. Koro iyudo ni CD4 go ka gin kokalo 1200 to mano in kare. To ka wadhi ka wadhi e osiptal kipimo remo iyudo ka rembi ni kare. Ipimo roteke mege delgo iyudo ok ging'eny ahinya nikech sama in gi tuo dendi tiyudo ka dendi loso gi mang'eny. Koro inyalo yudo ka gin malo ahinya. White blood cells nikech onego gibed e kiwango madwarore. Koro sama odhi otim ni nitie pim miluongo ni full hemogram ama complete blood count. Koro ibro yudo ka ing'iyo chembe mege dendigo. Koro konego gidhi malo ahinya to bende konego giduog piny. Nitie kiwango magintie. Ma sama gidhi malo to nitie gimoro. Ng'eny ji wacho ga ni oyud kan gi infection e remo. Ineno. Koro ka in gi infection e remo tibro yudo ka roteke go dendi oloso gi mang'eny mondo mi gigore go. Koro nitie kiwango kopim rembi tibro yud ni roteke mege dendi chalo nade. To bende ng'ato nyalo dhi mondo mi opima rateke ni mag del kata ka ok otuo koso? Onyalo nikech kidhi e lab tinyiso gi mana ni opim rembi. Koro pim ma gibiro timo iluongo ni full blood count. Koro agitimo full blood count to gibiro neno kama nitie pek gi kama nitie yot to gibiro nyisi. Emomiyo ka ji mang'eny inyiso gi anyisa ni in kod infection e remo. Koro infection e remo lure kako pim rembi moyudi. To ka gin bacteria tibiro yudo kimiyi antibiotic to gino rumo. Ka gin viruses tibiro nyisi ni yue chiem maber nikech virus ng'eny gi onge yath ma virus. Yedhe mantie mege virus gin ma temo mondo kute go kik dongi. Koro in matin go dendi biro gore go to wuok. Kamano. Thoth tuoche Dr. Judy wabedo ga kod chanjo. Ido ka samoro tinde wantiere kod chanjo nyaka mar malaria, wantiere kod chanjo mag ang'iew, measles kod weche makamago. Kapoka wachope chanjo yiena mondo mi akawie simb Miriam. Miriam, halo. Halo, machiegni? Hello, nang'onya jimo nyuongo. Ber ahinya Miriam. Apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Wan gweng'wa ong'eche ng'eny. To gidonjo nyaka e udi ma ginind nyaka e wi kitendechni. Be gino nyalo miyo ng'ato yudo monkeypox? Gweng'u ni kanye Miriam? Nyaka Kajimbo but nyaka Tiga. Erokamano ahinya Miriam, mano thur gi Trevor. Wadwa winjane ka chandruogni nyalo mako jo Nyakach e yo mayot mokalo. Owacho ni ong'eche gi nindo nyaka e kitendni mag ji. Okay, Miriam, awinjo penjo ni en mana ni koro wadwaro keto ne jo public health mantie karu kanyo mondo ging'iya ne wacho ng'eche gi nikech ong'ero konego bed ni dak gi dhano.
Koro kata ka gin jo wildlife modwa manyo mondo bi okaw ng'eche gi gidhi kan kama onego bed ni kano gie to onego tim nikech ok ing'eyo ni bro yudo tuo mane kuom ong'er nikech nitie tuoche mawuok kuom le to biro kuom dhano tinyalo yudo gi e yo mayot mana kaka achiel kuom gi en monkeypox to samo ng'er no gwari kata ne utemo goru kode to gwari to kapo ne en gi tuo no tinyalo yudo to kata kok monkeypox kende ong'eche nyalo bedo kod tuoche mang'eny daktari mana kaka guok nigi tuo paka nigi tuo le mora mora koro sasa mwa handle legi to nyaka wabed motang kabisa nikech ginyalo miyo wa tuoche medical lolongo zoonotic diseases manyalo wuok kuom le to dhi kuom dhano na mondo mi akawe simbo dhiambo obor matin gi monkeypox kata kamano karo ng'eche manyakachgo ang' Trevor Nyakaler sawa diketen aneno ka ji chando bende gidhiedho wito giduogi na gira gidudo gweno to giyege tunasema gweno ok wawinji maber ahinya inyalo nuonwa kiyie awacho niya an gi nyathi matin to ke monkeypox no to en gwonyo moko wuok e dende gwonyo wuok e dende wuok e lwete to moko bende wigi ni kuta to ok ane ka en monkeypox no koro asetemo gino ma bundege ni wuok to ruodo to chako lokore to tenge yath mane manyalo konyo e shida intiere kanye Odhiambo? An Migori bisedonje e osiptal moro amora mineno laktar moro amora? Osetere ojele to ok ayudo duoko moro amora miyogi mana yath moro miwiro. Koro jawinjo wano gimanyalo wacho nikech ok wanyal ga ng'eyo ni to en tuo mane mathago ng'ato ka wan e studio kae nikech jatuo kidwa thiedhe maber nyaka inene ma kata ka nitie ranyisi moko ma ken go to biro nyisi ne en tuo ni koro kaponi iteme osiptal matin to tamore to inyalo sudo mbele nitie tuo moro iluongo ni scurvy en tuo magwonyo koro tuo magwonyo ni bende oja chando ga nyithindo koro mano be nyalo bedo ne en tuo no to kendo gima temo kele en ni kaponi in gi e dendi ionge gi gimiluongo ni vitamin C koro mago bende gin gik mantie koro dhi osiptal makata ken diet e marach tinyalo loko ne nyathi diet inyalo miyo nyathi olemo tibiro yudo ka dende duoga maber kaka mag pien del go olembe alode kod weche makamago itere ojele inyalo gole ojele inyalo tere kata Migori County Hospital inyalo tere kata siptande ng'eny Migori koro ka ineno ka ok okonyore titere kama chielo ai bende nitie allergy nitie tuo milongo na allergy maybe chiemo moro wabro wuoye samoro nitie gimoro ma ok winjre gi nyathini ting'en koro kati wiro to pod gini ochamo kata gini wiro kuome tiyudo ka ok otimang'o ok oyud konyruok koro gima ber en ni chopi osiptal mantie jalony mar pien del to jalony biro nyisi gima dhi mbele tibiro konyo nyathino mondo kik dende kethore kamano nikech mbala moko makosedonjo kuom nyathi mondo mi obi ogol kata kosebet ng'at mang'ongo dhi bedo tich matek omiyo teme nyathino kik bed gi mbalago nyaka chieng' daktari aneno ka thuolo mayowa wang'wa ponono ni ng'ato dwa tudore kodi odwa ni mondo mi openji weche mamoko inyalo yudi kanye koro inyalo yuda e namba na mar office en 0745 442 020 mano kigoye seche mege tich to inyalo yuda inyalo nuono 0745 442 020 en mana ni kwasechiwe kata jomoko chako goye sani to koro pod antie kae mondo achopi office biro kawo sa to bati gocha to kata kok yuda tinyalo weyo nambani tabiro gocho erokamano nya Dr. Judy thothne ka waluongi ga tibiro kendo ipuonjo oganda wa appreciate waduoko ni erokamano mang'eny ageno ni kwaluongi kendo tibo duogo kosise ol kodwa anytime erokamano nya daktari mano Dr. Judy olonye tuoche ma ikelo kata milando kod midhusi mopogore opogore kawuono ne wang'iyo monkeypox ineno kaka tuo ni chal kuma noae winjo history iwinjo ranyisi makineno tinyalo chichni entiere kata doko ni pok oyude Kenya ka to abeda motang' wach mar luoko lwedo gi pigi sabun cha
mafuta mano kik wawe kachiel kod chiemo makare olembe kachiel kod alode. Ne daktari wa erokamano mang'eny, ne director na Lindsay erokamano mathoth, ne producer na Perpetua Okoth erokamano mang'eny, ne jo taya wa kachiel kod jo picha magwa erokamano mang'eny. Maduong' moloyo ni jahera mar chenro mar penj laktar amor kodi mang'eny. Med kete ka mondo mi wamed puonjore nikech wawacho ga pile pile ni ngima en mwandu. Waweyo thuolo ne Trevor obonyiso weche mane wawacho ka iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.